Na kaliet mar siasa medo medore pacho ka bende kaka josiasa opogore opogore medo gonyo wigi ka gitimo ikruok ne yiero maduong' mag 2027. Kaka jafwambo marwa Ifinya Kidilero, duond bura mar Jubilee koro yango ne gin kod paro mar siro lwedo jatend migawo machon mar arita machon Fred Matiang'i kaka jal mabiro rakore kod William Ruto e yiero mar jatend piny e ombulu mag 2027. E gwenge Manarok ne en romo manyo kelo kanyachiel jokanyo mag duond bura mar Jubilee kotele kod jagoro maduong' Jeremiah Kioni mabende olando ayanga kendo nyiedhe lela ni gibiro chung' kod manen jatend migawo mar arita Fred Matiang'i mar laro kom jatend piny pachoka. As the Jubilee Party, we have our own candidate also called Matiang'i. Waende wakae na wale aende wakae na wale wengine. Tuhakikishe Kasongo ameenda nyumbani asubuhi na mapema. Koloso Kioni owacho ni Matiang'i nigi nyalo madwarore mar rakore kod William Ruto kachiel gi jogo mamoko ma olap dhogi ndong' ne kom makamano. Tafute huyo mtu akuje waungane na wale wengine na sisi wote tukubali kikapu moja. Ruto hata akiweka Kimani Ichung'wa kama chairman wa IEBC ataweza? Hata akiweka Kamuketi pale kuna kitu ataweza? Lazima tukubaliane kama Wakenya kwamba William Ruto na watu wake wote are the really wrong people. Matiang'i en achiel kuom jotend migepe mane ogen e kinde telo mar Uhuru Kenyatta kendo nomi tije madongo moting'o tayo chenro mag sirikal matudo sirikal mamalo kod mago mag counties kod telo e mise ang'wen madongo kata the Big Four agenda, tije mabende Ruto noywak ahinya ni gin mane owalne. Komachielo, Seneta Makisi Richard Onyonka ma en jakanyo maduond bura mar ODM bende nyochiwo sir mare ne Matiang'i kata obedo ni e kinde mamoko nolieko ni Matiang'i nyalo biro riwore kod jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua. Tumeamua candidate yetu ya urais hapa nchini Kenya 2027 elections anaitwa Dr. Fred Matiang'i Okengo. If you have a dysfunctional country, that institutions are not ready to share the cake equitably, then you must look for alternatives. We will set our own political party, we will go and negotiate. We know Fred Matiang'i is going to win, but he cannot win alone. We are going to talk to everybody. We are going to talk to Kalonzo, we will talk to Gachagua, we will talk to Uhuru, we will even talk to Raila. Magitimore mana dweche moko tok Matiang'i ne liekore ni ochiwo rak ne kambi moro mar piny Canada mondo tim nonro e wimbi mare mar laro kom tend piny. Kochopo sani, oganda jo Kenya koro keto wengegi mar neno ni auka mar siasa ni ochimo kanye, to riwruoge mag siasa biro chalo nade. Ifinya Kidi, Ramogi TV, Nairobi.